Sirikal kaunti ma Siaya ochako twako duol maloso apeini Kera mar gero apeini alworano mar kauntino. Jachung' matije Bondo Vincent Kanyang'onda owacho ni gavana ma Siaya James Orengo osebedo ka twako direkta mar Kera motelo ne Siaya kod Kisumo Midusa Kenneth Ochieng mondo mi omi pek nderni mochuno e gwengego. Kanyang'onda nolero ni thoth apeini mantiere Bondo sub-county osetem loso. Apeinigo oting'o mano ma Bondo, Nango nyaka Liunda ma sani idhi gundhi ka irito mondo sirikal mamalo med omenda mibiro gere godo malong'o. Now, Director mar Kera, Engineer Kenneth Adinda Ochieng, osebedo gi negotiation gi governor mondo o upgrade some of the yore manie e Siaya County, to mawacho to ma specifically ma Bondo. Koro yore ma kaka uneno kawuono wasaringe yore mang'eny gi nyo yaw, mamoko ni Migwena kocha, kendo koro sani to wanie Bondo Liunda Road, ma ung'eyo wachne no osebedo wach mabor ahinya. Mining maketho ndara. Koro jo mining koseketho ndara gidwa repair. Sani wan gi problem ma engineer Adinda emanyo volunteer moloso ndara nyaka Kupolo. Lose maber but maram ka koth ochwe to rumo kendo wadok adoka shida. Koro wakwayo sirikal mamalo national kod mar county giriwre kanyakla mondo gilosnwa ndara obed maber mondo wan kaka jo pikipiki wayude kaka wanyalo tiyo maber. Ndara rach ma kidhi Bondo dichiel gi customer kiduogo kinyal dok kendo to mano mana siling